ang'eyo skul moro miluongo ni Mary Show, nyocha gin TV mang'eny kabisa. Kaeto ang'eyo ni 2024 kanyo ne gin mana ji madhi mana 2023 ne gin mana ji nyithindo madhi mana 400. Kane gitimo maber 2024 to nana mana ka ji odonjo kanyo modhi 800 mokadho. Kendo ka gik moko dok piny matin tineno ka jonyuol timore nade ringo matin. Gimoro nowacho kanyo ma nyaka wang'e ni en adier. Jonyuol sani uso lobegi, jonyuol uso dhok mondo nyathi odhi e skul moparo ni nyithindo kadhe. Jonyuol osebedo mariek, ok gidwar ni mondo giter nyathi e skul moro amora ma nyathi ok dhi perform kendo ok dhi kadho piny. An gi skul, kech ka wapuonjo nyithindogi to seche moko en obedo bei mang'eny ahinya kitero nyithindo e skunde mang'eny kabisa. Koro wan gi primary school iluongo ni St. Anthony Wachara Christian School and they were kocha. To waneno wang'ni a transition mwaneno maparo ni 100% transition ma nyithindo nowinjore dhi go e gine secondary gine grade 10. Waneno nyithindo mang'eny kobiro e skundwa moloyo the public school. To public school nitie around. Nyiso ni ji chako ng'eyo nikech ging'eyo ni skul itimo maber, skul St. Anthony Wachara Christian School timo maber, kendo ging'eyo ni nyithindo kadho kendo noluonge e skunde madongo dongo maoko. Koro no ka jonyuol temo matek ni mondo giter nyithindo kata gionge pesa e skunde ma giparo ni owinjore otim maber. Nikech ok inyal tero nyathi e skul ma ing'eyo mana ni kacha to kata ng'ama nwang'e ka ng'ato nwang'o C+ o mano ng'ato achiel kende, jomodong' nwang'o D. Naneno skul moro Kisii ka jopuonj odhi e skul ka wacho ni yawa wadang' wabed abeda ni D kende mwanwang'o ka. Tinwang'o ka principal go onge ng'ama loko. Pod en the same principal. Nyaka wabede gi miluongo ni performance contract kata gi principals gi. Kata BOM, kata teachers, parent teachers association. Be nyaka wache ni to ng'ani performance ne en nade. Gigi be owinjore sani otim. Ok mana ni wariembo teachers e school. To ka japuonj ok nyal kelo development e school to en principal, ang'o momiyo county director of education nyaka weya kanyo ni pod en kanyo, ang'o momiyo county director of TSC nyaka weya nyaka wang'e ni to be itero skul ni mbele koso itero skul ni chien. Kako wacho no nitie gik mang'eny mowinjore ong'e, to ahinya gin jotelo mag Ministry of Education gi jotelo ma TSC mong'eyo ni japuonja to kwelo to waweya nikech wachamo kode. Iwinjo ong'eyo maber ni nyithindo to ringe e skul cha kendo koro gidong' matin. Sani waneno TV ka skunde mano winjore onwang' gin gi capacity mar 10th grade grade 10 capacity mar 200, giwacho ni wan mana gi nyithindo 10 kende mobiro. Koro iparo ni gidwa chiko puonjo nang'o nikech nyithindo 10 kende mobiro. To ahinya weche mag laboratory, aparo ni sirikal ni nowacho ni biro miyo primary, secondary, junior school te laboratory maber, pesa no dhi kanyo. To kata classes mano joro omed nikech koro wadhi junior gine, pesa no dhi kanyo. Ka waweyo mwagolo mibadhi malo, to mabe wakwayo President William Samoei Ruto ni gimoro minyalo konyowago moloyo gimoro amora e Kenya ka, ni gol jotelo mag mibadhi mondik malo kocha, mondo kel jotelo moero education machalo Professor Magoha gini, makobiro e skul to penjo ni gini nwakelo en kanye. Kok inyal duoko tidhi dala. Mane mabro konyo education. Kik wakethuru weche mag somo ka. Nikech Kenya ka ema wane gi jok mawuok Nigeria. Kenya ka ema wane gi jok mawuok Ghana. Tanzania to koro pongo Kenya ka. Kenya ka ema attract ji duto mondo biye weche mag engineering, weche mag IT, weche mag thieth gibiro mana Kenya ka. Nikech wan gi universities maber. Kik wakethe nikech sama wawacho weche gi to wawacho ni gik moko ok dhi maber ahinya. Giwinjo ni gik moko ok dhi maber ahinya. Bro miyo wasida kwatero nyithindwa be somo loka nikech ibro wacho to Kenya manyocha ber chana no ka gik moko kethore. Walosuru weche mag somo Kenya ka mondo bed kaka ne en. Kitimo penj timi nafas 2 idhi e skul cha tinwang'e, idhi e skul cha tinwang'e. To kok inyal nikech skunde mag national gi be tinde bechgi ni malo, omi nafas mar wacho ni skul moro nitie dei ka miluongo ni kata Kisumu Boys kata Kisumu Day, anyalo tero nyathina, inyalo wuotho kata tiwacho ni nyathina no otimo kama to kanyal, yawo kauru nyathi. Jogi ok dwar nyithindo, principals ok dwar nyithindo mofuwo. To kiriek to skul moro amora inyalo ketie.
to okochuno ni nyithindo mariek te nyaka dhi mana boarding mana kaka wadwa ni nowacho seche mokiongo ga diet ter nyithindo ge day school ndalowa ne jok mantie day school go be ne kadho mang'eny ma kidhi day school to be kadha ma ji ng'eni kadho ang'o momiyo sani wadwa loko day school mane nitie district mane nitie counties gi ni koro tek gibedo boarding sirikal owinjore order ni chaneno ka giwacho ni gidwa order mondo boarding school mang'eny mondo lor en mana ni sirikal wani wacho ber moloyo timo. Cornelius, ang'o mono sirikal